biro chopo Kamkunji mondo mi oriwre kod jopiny ma biro chopo kanyo. Ka ing'iyo kanyo wang' jowi mari gin mana jogo mowuok kod odiochieng' ma kawuono. Ok ang'eyo ni odiochieng' ma kawuono onego bed rapar ma bende koro ochako riwore weche mag ng'anyo kod timorok nade bayo kanyo kite ma opogore opogore. King'iyo kanyo wantiere kod pichni mawuok Majengo, aito konchiel wantiere kod Kamkunji kama Walter Nyambaga nitiere. Oganda osechopo, wacho kanyo ni nitie moko masiro mondo mi obag rapar no odiochieng' ma kawuono ma bende idhi tele kod ogai maduong' bura mar ODM Raila Odinga. Konchiel koni en Majengo kama rowere nitiere kendo gichokore kanyo. Gin mago ma bende koro nyisechiwa. King'iyo kanyo kwa Ramogi motelo kanyo e gwenge mamoko kaka Makaluo mano ne boma ma Kisumu, chenro dhi nyime yo makare. Kendo king'iyo kanyo gin apiko makadho koni kod kocha jopiny dhi nyime kod tije magi kendo wawinjane kaka ne giloso. Mane en thuolo makare mane wago mbaka gi sirikal. Sama ugo mbaka gi ng'ato nyaka ichiki iti ter ajenda ni embi winj kore eka gik moko nyalo bedo kare. Anda paro ni thuolo machalo koda ma en thuolo mane wago mbaka. Gima timore mopogore en ni odiochieng' ma kawuono iyudo ka josiasa mathoth dwano tiyo odiochieng' ni mag chopo agendas mag gi lek mag siasa. Migori ka to ne ma waneno kodwa dok chien to waparuru kaka joge wanokedo gi gik mabeyo mwanyalo yudo kaka wajopiny. To gimoko mora en ni kit kaka polis oluoro boma maduong' ma Nairobi. Iyudo ka owalo chung kabisa makata ne jo ohala madodhi oyawo ohande koro ok nyal dhi mbele. Adieri wan kaka wajopiny moso joma tindo gik mang'eny mahinyowa. Joma nokedo gi ne nitiere gik ma sirikal ne timo marach samore loch madiere no machalo kaka meko yae mimaka maka japiny tilalgo, onek minega nega ji oyae ni gini pod dhi mbele nyaka sani. Polis pod tiyo gi teko mathoth ahinya kuom japiny. Magi gik ma ok wagomb ni odhi mbele nyaka gi sani. Waduoko erokamano nikech ohala dhi mbele Migori nigi kwe, ok waneno shida mora mora. To gima de wakwa kaka jo Migori wawe maandamano nikech wati sheria mar Raila to ne wadwa neno lemo mar broad base. Ok waling ni koro waling ni wawe maandamano ok waweyo. Kata sani matong wach ni gimoro dhi marach wawuok e ndara kaka wawuoga pile nikech pile serikal winjo duondo maandamano no. Wakwayo kuom ng'wono mar Nyasaye kuom kwe ma jo Migori nigo duto te maneno kawuono. Agombo ni kwe ni mondo dhi mbele. Tok ni wawe maandamano ka nitie wach ma baba biro nyiso ni tit to tit ne mwatimo. Gima da wacho kuom nyithindo majensi masani ng'anyo sirikal une manuketo wani nyithindo chwade sikul. Nyithindo ko chwade sikul to ukawa twa. Une manuketo wani di nyithindo wanya chwado kate udi. Ni nyathi ko chwade ot miyo nigi right ne. Nyathi gar ni ot monego kata muklaki yot. Omiyo wan sani wawacho maber ni serikali bebeni mzigo yenu wenyewe. Watu wa zamani walikuwa wanachapa watoto kwa shule. Watoto walikuwa watu wazuri sana. Sahi hakuna kiboko kwa shule, hakuna kiboko kwa nyumba. Sasa wameita jensi, bebeni mzigo yenu. Hii ni mzigo yenu sahi. Paramogi mano gin paro mane wuok e boma ma Migori, kaunti Migori winjo kanyo ka jonyuol negi paro mopogore opogore. Wacho ni ng'anyo en mano bende gie sani en mano ma gichungo. Kata kamano wawinjane gima Seth Olale wacho kapok waduogo. Fungua barabara bwana. Fungua barabara.